Wuoyi duto ng'ado tiko mar finals mag tuke Talanta Hela Football Tournament Mibage School Mamoi Nyeri Complex County Manyeri. Homa Bay noloyo tim mar Uasin Gishu gonde 8 kuom 0. Kabusia noloyo Machakos gonde 3 kuom 0. Valencia Joy Angela noloyo gol mokwongo dakika 10 tok tugo chakore. Lona Wasike noloyo gonde 2 dakika mar 29 gi 76 manomiyo Busia loch. Tim mar Homa Bay kidieny mar Yawuoyi noloyo tim mar Kirinyaga gonde 2 kuom 0. Jatugo Masulwe Godfrey Mondi noloyo gonde go duto dakika mar 21 gi 51. E nus finals machielo, tim mar Uasin Gishu noloyo tim mar Nakuru gonde 3 kuom 1. Finals ibiro bagi odiochieng'no makiny. Oyo maber sadi nikech kaka nwachako nwanchua ni watu wadhi biro ka wachopo final it capability mar kono train kaka no MB kaka no umuno gowa koro mane mshoni ni igemo no biro ka sana dina rudi kato kaka wansan gikoda do kizoezi okane kisumu no gowa git mamit lakini kibol bol mano go kodgi no gi average mar ne ber molo margi Wadhi mbele gi mago mag tuke tim Kenya